en odiochieng' ma idhiale liech ma en lee mar bungu Kenya okodong' chien. Kaunti ma Kajiado ne oparo manyime jiwo arita mar liech ma odak e bung lee ma Amboseli. Kaka jafwambo marwa alero, Amboseli nitiere kod liech ma kwan gi ohewo 1,600 kendo arita imiyogi mar geng'o achudhe mantiere kod paro mag nengogi kamanyo tungegi. Kaunti ma Kajiado en achiel kuom counties machwalo agenda mag rito lee mag bunge, ahinya te bung lee ma Amboseli. E bunguno, liech ma kwan gi ohewo 1,600 odak e bungu ma Amboseli kendo githoro bayo nyaka gode mag Chulu kod Kilimanjaro e piny mar Tanzania. E odiochieng' ma kawuono, idhialo kendo irango ratich liech mangimagi ni kamarach ne mar jodwar pedho gi kinde ka kinde mar manyo tungegi mantiere kod nengo mamalo. Kenya inaweza kuwa Dubai. Dubai wanauza jangwa, wanauza mijengo, lakini Kenya inauza Big Five, inauza ndovu, inauza wanyama na inauza mandhari mzuri ya utalii. Thor mar wach odiochieng' ni wang' ni en keto mahine jiwo ber mar aluora ma liech dakie. Francis Legei ma en apisa motelo ne chenro mag arita mar oganda e gwenge mag Kajiado South leronwa kaka ichiwo arita ne liech kendo iumogi mar geng'o masira ma thoro jukogi e lwet achudhe. We have integrated several elephants which have been tagged by the transmitters into our system. Technology is now taking over. Legei wacho ni e bungu ma Amboseli nitie liech ma oketnegi alama e dendgi mondo mi kik ndachgi lal. Hera mare ne liech nenore ayanga ka pi wang'e mol e kinde ma ochiwo sigana e midhiero ma liech kadhoe e lwet achudhe. It was so painful kuwa ndovu ako na mimba. Ndovu amekufa, ako na mimba, mtoto ndio hiyo. Mkuki iko ndani. It was so painful. Liech moko kindgi gin mag piny Kenya, kama moko gin mag piny libamba ma Tanzania. Luoro majorit lee ma Amboseli nigo en thuolo mantiere piny Tanzania mar pedho liech kendo maketo ngima liech go kama tek. Last month we tagged an elephant called a Sao, a resident of both Kenya and Tanzania. Hii corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambayo tumelea hapa kama miaka 60. Ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi. Na hapo majuzi tulikuwa tumeona jirani wetu wa Tanzania wamepeana idhini ama lisensi ya kufanya trophy hunting, na sasa kukireti space hapa upande wa Amboseli, hiyo pia itasaidia kupunguza movement ya wanyama pori kutoka upande huu wa Amboseli